Wambe wanze no mos no Nyase amedusa. joko wacho ni many fundi ni komonde be sema ni fundi ni Fundi ogomo. Obiro kona jay ne ko romo gi Gabi to kono mos no amedusa. Okone medusa en mbura mar dagi. Wako ne Gabi maber ko biro chopo panel. Daktari bentie kawuono. Yes. Yes. Wako ne gi maber giduto te. Kamano Victor Paroni an ng'eni nitiere gik moko ma samoro bende mako dhoga. DCI biro gi list ma wawuoye. Gifwenyo ni jogi gin jokuoye karang'o. Kuni ne ok ochakore nyoro. Ichich kodgi karang'o. Nyaka ji thoe ka gichako chich kodgi. Intelligence report. Intelligence ochako biro karang'o. Victor. Ing'eyo ni samo wawuoye wach ni Victor. Seche moko wawuoye gi lit mang'eny nikech nyaka kae kama dhano nindo gi dhok e udi. Nikech dhiang' en mwandu ma ng'ato ni godo morito ne samoro ka gimoro no maka ringa gora dera. Dera ni samoro ka ki nyathina dhi e skul gi weche mag university masane bagni. Anyalo ringa gora. Jaluone japith gi japur. To samo wawuoye ni Victor kidhi nyakach e area ma kuoti menawan. Ji nindo gi dhok e udi. Nyaka ikachiena ma dhiang' keto wuoye e ot. Tido ka udi be samoro gin ute matindo. Ma jogi wacho to wan watimo ne Nyasaye karang'o. Koro ineno ka bedo gi dhiang' nyalo kelo ni tho. Nikech jokuoge gi sama gibiro gibeto ji gi dhok ma chuo ji gasere chuo ji gi to go gin gik mochakore sani. Penjruok mi penjori en ya. E sirikende gi te karang'o mibitieke kuo dhok nyakach. Mafuta kata olne gi kawuono ero kiny mafuta orum. Karang'o mibitieke kuo dhok nyakach. Donge jomarieke manie gi lony. Nikech sani ka jatend piny nodonjo nowacho ni autonomy, financial autonomy animiyo NPS cha. En gima nodonjo to executive order no timatima mana kademo wanga. Ma weche mag mafuta gi gin weche moko onego bene koro yalo sani. Victor, jokuoge makwalo ji ong'eyo. To mana kaka Jay wache, wasewacho motelo. Ng'at makwali ema go kodi mbaka mucham go sapa godhiambo. Jakuo makwali ema konyi menyo. Ema konyi menyo miko era ngach. Victor miko era ngach miko ni wuon ng'ane. In kara koro ang' mabnere okinyi. Ang' mabnere okinyi ka wuotho yie. To we kinindo. To chiwo signal to dhiang' dhi. Mana kaka timore no e kaka chife mane gweng'. Gi jolop chife gi. To bende wan gi kidhedhe kor gweng'. Jogi ong'eyo jokuoye gi. Ma kotamo ruoth, kotamo assistant chief, to kare okonego gibedi gugute magin gogo. Atieko wach. Ero kamano. Nyakwara Mgajwang' wach ni wanyalo goye mbaka nikech en gima omulo ngima oganda jo Kanyanam. Kata kamano wach moro ntiere moro ma wiye osebedo ka limbo ka. Wach mar manyo commissioners mag IEBC. Jomukalo chendo moro mantie Kiambu County ne ong'ado ni bura moro mane ja Kenya moro nodonjo go e doho kane kwedo go selection panel ni mar ng'ama nigi ng'ol ne okoketi e achiel kuom joma ne dhi manyo commissioners mag IEBC. Bura ma kamano neno ka gima ochiwo fuong'ruok ne oganda jo Kenya ni kamoro chenro mar manyo commissioners mag IEBC koro biro timore. Okinyi ma kawuono nitiere gazette notice ma ogo chapa kendo ute mag fwambo oseyude. Aching' mar wach en ni gikone koro ji mabiro yiero commissioners mag IEBC oseyangore. Bura moro machielo e Court of Appeal igeno ni biro winj odiochieng' mano makiny kendo ng'eto mare ibiro gol. Jomadongo ma neno ka gima en okang' maduong' ahinya. Gini osebedo ka itiyo go e gir siasa ahinya. Rigiji baye koni, Kalonzo bende ne baye kocha. Kendo neno ka gima gini kuome no mokerot.